maino to chutho e budget makawuono mesomoni. Nyinge luongo ni Alfred Owaya. Ana kaka nene ni budget ni Oripo kaka koka mafuta koni. Si kaka giidho 16% no. Ema nendo Oripo gipunguza At least kata kodong kata ka en 8% no dedo bedo maber. Lakini kaka sani giso wachote ni unyalo chopo nyaka 16%. Ana neno nkanyo kila mahali bro affect. Koro pachi won kopogore gi wach mafuta kanya machiel miparo nego beni iteme lokruok moro. Kata ka giloso kwene moko lakini ing'eni mafuta no kila kitu kata igine kata ka en fare kata ka en kana jok man gi pikipiki pod bro gine mana enena mafuta no maneno ni pod nigi shida. Mana kaka video no Ramogi TV mago mana patch jodak e county ma Mombasa mano wantiere od bura manyali e county ma Mombasa kaendi ka gigolo pachgi e wi budget gi ywak ni ngima samoro ma doridore ahinya to ka ber gikone onego ng'iyane yore manyalo miyo japiny yudo fungro kaluwore gi ngima moridore. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Haya, erokamano ahinya George Aoko iwago twak yo makare. Ywak jopiny wawinjo wadanono gi studio kar kaka pod antiere gi welo antiere kaka kod FCPA Erasas Kwaka Omolo kod CPA Zakayo Masiro. Erokamano ahinya. Puoch gi pak ne jo Bombolulu Mombasa kuom golo pachgi